Kweth masiro gi kweth mabende koro ok sir ng'anyo makamano. Ne girakore odiochieng'no makawuono. Ayudo ni ng'anyo mar kweth makwedo ng'anyo mar Jo-Azimio orochore apoya bang' kweth machielo. Masiro ng'anyo mar Jo-Azimio rado kodgi ka gidhi nyime gi ng'anyo makamano. Kweth makwedo ng'anyo mar Jo-Azimio no obiro kanyakla mar kwedo ng'anyo mobagi odiochieng'no makiny. Kata kamano ng'anyo no gore Luanda bang' kweth machielo keyogi. Kaka jafwambo marwa ma Kisumu James Okoth lero, ng'anyo machielo bende no obagi e kaunti ma Homa Bay ne ikruok ne mano ma ichan bag odiochieng' makiny. Oganda mochung' ataro gi kwayo Jo-Azimio mar dhi ng'anyo ne owuok kar rombgi ka giting'o oboke mag ote kwe kendo ng'anyo ka gikwedo kweth Jo-Azimio machano ng'anyo odiochieng' makiny e chuny boma ma Nairobi. Akwayo jomathindo mapon nono ni kindwa idho mtoka ka dhi Nairobi. Nyaka ung'e maber ni Nairobi ni wasega dhi. Oganda mang'eny dhiga to donga Nairobi. Moko tho, moko transport onge. Nikech sami dhi to yot, sami duogo to tek. Kata kamano, ng'anyo no ne orochore bang' kweth machielo masiro ng'anyo mag Azimio rakore kodgi e apaya ma ochomo tesind nyamburko ma Kisumu. Tunaharibu leo! Hawezi kucheza na Raila Amolo Odinga bwana. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua kama president yetu. Wadichama ngo! Wanke jinego Kongo ket pinyo bed maber mondi mondo obed gi kwe. Akwayo jitemo no chungi Raila Kenya wadhi State House. Mano kende. Onge wach machielo. Kapo ni in ng'ata mano yier gi chama mar ODM. To kata ka in ng'ata mano chungi chama mar ODM. Ok inyal wuotho gi Raila Odinga. When Raila no mos. When Raila no mos. Nekech nyaka sani Raila ne baba mowinjo. Kendo nyisi ni Kisumu County kaeri. My point of argument Raila bagen godo. Wan jo Kisumu wachungi Raila. Ober orak. Liet e kind kweth go ne oywayo obila mabende ne oko ni romo mag ng'anyo nyaka tim mana kalore gi dwaro mar chik. Hiyo procession ya peaceful demonstration, they did not notify the police. Hawa watu wameingia na kuingia kwa streets. So tunaomba next time it is good to notify the OCS. So from there we can arrange for security. Tukua provoked haitaleta maneno mzuri. So tunaomba wananchi wawe watulivu na tunaomba tena wawe watulivu. Hatutaki maneno mingi. E sub-county Mandhewa, e county ma Homa Bay, moko kuom jopiny ne owuok oko motelo ne ng'anyo makiny kendo ywago pek mar ngima ka ginyiso sir makende ne kweth Jo-Azimio. Sirikal matiyo to ji hinyore. Jopiny yore ga dieri. Bechunga ni malo. Mo ni malo. Ngima dhi malo moyo school fees ni malo. Ngima temara yetiyogo. Oheo raia. Wadwaro ni mondo yawnwa sava mondo wang'eni to baba nomal nang'o. Wan kaka mine Mandhiwa wadenyo. Kendo ok wanyal denyo kama to Ruto to karore ofis. Wasiro maandamano mar kwe. Kendo wan bang' baba. Wan wasiro maandamano motel kendo luongi gi jakom Raila Amolo Odinga. Nekech ngima matek tweta ne dhako man piny nyaka dhako muti. Pogruok mar paro e kind oganda kalure gi ng'anyo michano bagi gi tend Azimio en gino makoro onyiedhore ayanga ka koro tend arita kwe to golo siem ni jobag ng'anyo ma ok omi puoth makamano. Kata kamano, moko kuomgi pod ong'ado motegno e chunygi ni nyaka gidhi nyime gi kwedo tend sirikal kalure gi pek mar ngima. James Okoth, Ramogi TV. Haya, nyakora mga jang